Majiwa weaure kino machino kinyi makawono kawa sitio ku gazette wan kamar nono chal mar Dongruok kata Nyanza alura marwa makaluo to chal nade kinyi makawono wantiere ka githuolo mano mar winjo kendo obinyane kawu kuom jogo mane no wa kor gwenge mopogore ni to uru eyo machal nade kamora mora ma intiere adhibedo kodi kanya giko mar chenro nyinga Clever Soluoch jagi sumo kanya kwar mokeo nyaka sango to sani wada mana gonyo ng'ong e chal mag Dongruok kutana nyaka gi weche mag siasa matimore gwenge wa makaluo kochake county ma Siaya, county ma Kisumu, county ma Homa Bay nyaka county ma Migori. Gigo sebedo mathoth nyaka Ramogi en siasa migoyo tiwacho ni idwaro dongruok ok dondruok. Gigo mathoth sebedo katimore juma mokalo chieng' ngeso ne ntiere chenro mano mar keyo dongruok ne oganda mantiere kar chuon bura ma Ugunja. Kacha siasa ne ogore. Jok mano wacho tutam no wacho tutam, jok mane wacho no tam ne ok ochopo. Nikech noko tam gi bende chopo kar kacha achiel kachiel. Weche gi pod thoth mane ntiere kae mano bedo kae ka waluo kendo medo mana rango ni nyakora Ramogi mar mondo mi wakoni gigo kumare gin to gintiere e yo mane e yo machal nade okinyi makawuono ka wantiere mano timore county ma Siaya. Welo sijope studio kar kae ang'ena ng'ami gi thuolo mar mondo mi rangi to Nduku ntiere koda studio kar ka Kennedy Odhiambo bende ntiere kar ka warito mana mar mondo mi odonji set ka mar mondo mi wachak kode achiel kachiel ka wayudo thuolo mano mar winjo mamoko to mar mondo mi akoni bende county ma Kisumu nokowegi oko e weekend mokalo ni mar kata ne gipenjore ni ng'ama da bedo governor NPA ma ipenjo kata ni track record mantiere maida rangi mar jalup governor e county ma Kisumu Dr. Matthews Owili ka ipimo kanyo kod track record bende ma jaod bura ma Kisumu Central bende lieko ni ntiere godo mano Dr. Joshua Oron iwacho ni en ng'wech mantiere kacha mapeka ahinya to gima gidwaro duto en dongruok ne jopiny kose mana dongruok e kinde migo rambe e kanise mopogore weekend ka weekend. E county ma Homa Bay nitiere ywaruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro ma bende osekelo tho kata lalo ngima ji ariyo manowito ngimagi weekend mokalo cha ma bende oweyo ka DCI adek ne ogor radar moriembi mohiny Odhiambo manyoro e gwenge ma Kasipul kana gidhi makwa chije metudo kod nek mag rowere ariyogo. E county ma Migori to koro pogore nikech koro kacha gin gi weche moko ariyo mokia kaka itiyo kodgi en miwacho ni moro bulldog to moro chiwawa. Penjo bende ntiere Migori kacha mipenjo ni dhi dala koso ok dhi. Tiwacho kacha ni ng'ama imiyo bai koso ng'ama dong'. Nyakora Ramogi dongruok makaluo to chal nade. Antie kako Tom Nduku amiye thuolo mar mondo moso okinyi makawuono kato bang'e wayo thuolo mano mara chako Twak ayanga kama ntiere kar ka kono ni Nyanza to chio nade mose winyo maleng' en buwuon kama Nairobi ka inade ayawre keno machiegni abere rokamano bantie weche thoth ahinya matimore kaluo wawinjogi mineno sani minyalo wacho chal mar Nyanza gi sani kata kapok ayudo thuolo mano mar winjo kata sigana moro ka ng'eni nitie wach mano wuok weekend kuom jod bura moko manoloso kaluo giko dira mokalo nyaka sani ochung' nade. Well, aparo ni kaber wuon there is need mondo oganda wa obedie joma ling' mos sani wadwa wuoyo mang'eny kama chal no kwang'e ni sirikal ni kaka structure mane wuoyo mang'eny kendo wadwa mor e gigo ma nene jaduong'e maloso gi president marwa to wang'e very well jaduong' joma ne close kode aso wacho kae not once not twice ni onego wa consult mama mostly nikech gik mane jaduong' oweyo are very different from gik mawinjo kiwacho sani gi. Jaduong' noweyo weche apar momiyo ne gidhi romo go president weche apar gi monego bed ni Odhiambo evaluate mondo ginwang' yono mane mwaso achieve to mane mapok wa achieve to mapok wa achieve ni nang'o magi gik monego bed ni watimo to gimarach go jowa ni sani wadwa walo mang'eny to ng'ato ka ng'ato ka wuoyo to wuoyo kama ene makoro piny orumo kuome koro inwang'o ni kata wuoyo wabe ok en structured and man in kwayo ODM
ni for now adwa dhi mos mondo wabende wabed ga listening mondo wanen to ang ma president go for this country manyocha Odhiambo chung ni agenda par maneno wachka to maduong' ahinya eno ni warit dhowa nikech wachal jok ma koro sirikal chal kama buogo matin opportunity moro manyome matin wa meri ma one everything in this country one go tribes prangwen gareyo Odhiambo ok party joluo kende Odhiambo en party jo Kenya mangima omiyo warango wuoyo wa kwa ng'e ni tomorrow wadwaga dongi Odhiambo ni kendwa kosi wadwaga no Odhiambo ni odbir kaka nyocha jakomo weye omiyo the speeches are not correct jo odog piny jo wuo motegno inu agenda par mane jakomo weyo and that's why neno cleavers kama betieni I wonder granto bura madhi Mombasa ni what informs it pod jakomo yuago to my chance ma family ma jakomo nyalo dhi go Mombasa to address kagoyo ngo jo Kenya erokamano go members mag Odhiambo erokamano they are denying the family ma the leader momiyo gichopo kama gichopeno a chance to address the nation and to address them omiyo aparo ni jowa gi ado hold on matin our intelligence ma Odhiambo apano dok piny matin wadwa bedo jomadwa meri gimoro ma we have not known very well and gima wiji read this is a government ma is informed with a lot of experts and the men in intelligence are studying them the moment they will be realized nigin hopeless kana president amogi mineno omiyo gilingie mondi gi listen to the president erokamana yangena moduo kar kamato kata ni oganda wa onego rit dhowa girit dhogi girito dhogi e yo machal nade ang'o gini magisewacho pod wantiere kar kae akoni an gi welo adek mar reso donjo stu kar kae antie ka kod wakili Ken Udalego wakili yaore kendo machiegni icheo nade iwacho ni warango kaka piny ringo nyaka sani nina atiere kaunti ma Siaya bende ma kaunti ma od Tom Nduku bende wuoke kar kae achiel kachiel to Siaya winjo jo Siaya icheo nade kawuono Siasa uche maber poka winjo wach marach ang'e mnano ji dhi Mombasa mano kende wuotho to Mombasa nyakoro mujo en siasa kod dongruok ma Nyanza kendo kae kapok ayudo wach ma wuok kuom Ken Odhiambo wakili wawinja ne wach mane jaod bura mare Alego Usonga ne olose weekend mokalo ni kae to bang'e oduoka bende nitie jaod bura magem bende mantiere kar kanyo kama oganda olose piny luo ni kanye. So 2027 we are not going to run for president. Our community has had politicians who have been around since Ramogi. They were with Ramogi when Ramogi was alive. They were trying to help Ramogi to become president. They failed. Then Raila Amolo Odinga adopted them. They tried to help Raila Amolo Odinga to become president. They also failed. Now that Raila Amolo Odinga has moved on, they still want to give us direction. I want to tell those politicians that your time is up. Your time is up. So the next election is so clear. Our president is President William Samoei Ruto. Opposition is in Mount Kenya. Okay? Ikiwa kweli tunamwenzi baba, then we must make sure that glory land that Mzee saw, we have to do whatever it takes to take our people there. We have to get to the land of Raila Odinga, because that is the land Kenyans yearn for and Kenyans deserve. That is where Baba wanted to take us, and unfortunately, wacho kata ni time is up. Ensa mar ng'amurumo mag jotelo gi koso mag jok mage kata jatelo maloso no embe sane userumo nikech gin jogo mantiere sirkal ka gin owegi e sirkal kanye kama gintiere machielo bende nitiere kar kae ng'ama chiwo direction ma oganda siko kalose kinde ka kinde nikech wacho ni direction ma siasa kod mano mar dongruok mopogore opogore mabiro e gwenge. Aparo ni gini wang'iyo gi diriyo nitie direction monego chiw kaka telo mar Luo to nitie direction monego chiw gi party mar ODM
Koro kaponi MP ma tandi. Ango mi tiyo gi direction mar party mar Odhiambo. Mane party kene man kalu? Mane party maduong man kalu. Manotel ni girela moloding. Koro kaponi nti direction mane chiu gi party. Ta paro nti officials mag party. Joma wuoyo mawinjogo are not the top organs mag chama mar Odhiambo. Ogionge teko mar lando ni Odhiambo dhi chungo ngato kata dhi chungo ngato. Aparo ni mano tiji party leader. Kata secretary general mar chama, kata chairman mar chama. To ka ng'iyo joma ne ni kanyo, to kaneno jatelo mantie man tek malo I chama mar Odhiambo maro. Aparo ni gima timre en ni nitie ywarruok mar telo matimre ma jomoko neno ni koro Karela ongeni. Be wanyalo loso grupo moro. Wanyalo loso club moro matin mondo wakaw telo mar Luo Nyanza. Molo Masiaya. Kech ka ng'iye contextually ka ng'iye taparo ni temo address ji kaka James Orengo. Otemo address ji kaka Nyang'nyong'o. And mostly kama MP mar Lego Bueno o address James Orengo. Mane gima otimo kanyo. Norengo nochako gi Ramogi. Sani koro Raila bendo biro bendo donje to dwa temo migi direction. Nikech king'iyo joluo sani madongo. Oken mana Oburo Odinga. To en mana Nyang'nyong'o, to en mana Orengo. To king'iyo kendo tiyudo ni Oburo Odinga nodonjo actually telo bang' tho mar wuon. Koro joma nyabiro kiwuoyo wiye gin mana jari. Nyang'nyong'o gi James Orengo. Koro aparo ni gima onego tim en ni ji odhi mos mokwongo I wach mar telo mar Luo. Eno kama ne gima thago jomoko nyaka ncha Raila wuog tie panic moro modonjo. Luoro moro donjo kuom ji. Koro ng'ato kendo kent adhi bedo kuri. Jomoko neno no gini ginya pusrego. Jomoko neno ni jomoko nitie manya diyo wakoro. Now that Raila onge. Koro no ka jibabni kabisa. Come on. Yes. Iwacho ni en mana gimoro ma obago Uganda mathoth. En gima Uganda okriti kata no expect ikine magi timre. Uganda Luo nitie panic mode. Giwuok kanyo nade? Kama ne adier. Onge panic mode na mer. Kore wache gi dholuo. Panic gi mer. Mana mer. Jema Amerika. Nige gara thandi mawuoni. Ongorengo to chopo kama chopeno. I'm the one who identified Thandi ni University Egerton. Daloma Geuzi. You can't do that in a public forum like that. That is wrong. Cleophas in discipline Moromi Piniluokama must be stopped. Gimanya notimo during his years. Kana wano poko chope. Ngama stop in discipline. Discipline manyaka jiki cultivate. Ingene na Luo Council of Elders. We need to get responsible people who are talking. And during our time the church used to speak. Negi consult like Jaramogi. They used to visit Jaramogi. There were even stories which we had. How he was advised within the circles. You understand? Can a problem we can't act like this. Mane momina no kaja kanisa nyuko no attack gi. Kechuwe ma careless. Yo minyeno kapadi kuruchung. Kono remind gi. Nunu kuno better than Okero. Okun better than Ogut Matthews. Okun better than Dalmas. Okun better than Okwanyo. They were being reminded yesterday. The priest. Manyenya sayo donji chunye bonwango knowledge about the archives. Okun better than Mboya. They were being told yesterday. Omyugino ngisogine they must recollect them. ODM must exercise some discipline. What do we do kabisa? And what we are joking around with, apparently politicians magenya poko understand it. TG, NSIS worldwide. They analyze everything. They can President Yalo is recording an agreement now. Tojo kadwoko report ngani katiweka ukangani bure. The president will not go with you anywhere. Odhiambo emeri gini. President Ruto dwaro second term. Are we able to negotiate with him? And on what prospect? Gimami Yonga to be the president, Kenya can vote. Not this noise. So we need to keep quiet for now. Mondo wadog chien, wari evaluate no okay. Jakom ne wacho gango. Nyecho wasu Yeruburu party leader.
Oburu nyocha advantage ma en go en kata war gi jakom manye jatendwa mama ne kacha koro wapenjo ni jaduong' nyonindo abruptly kok wang'eyo gik mang'eny dibedi ni gik ma president nyocha giwacho president ka kuodhnwa moko maling' mondo wang'e koro wa evaluate no be president to keep the promise ekwa wuo beyond 2027 for now wachako walo chon ting'en ka gichako gore gi jo kanisa ka they are losing the masses nikech ing'en sami wuoyo nyaki wuoyo king'e ni wuoyo go ganda mane arambo soka gobo tedo nyaka jistimo kipipirika pode gigocho na DP omiyo mago to are not anything give mondo president kapok understand kama woki gi joluowa gi kama wadhi kama wadhi understand the masses kwa ni nyachung karango nikech talo kwa mose chako no tako kakine ni kelo wakani we are now telling them no what you are talking about is being measured beyond what you are saying and there are other experts of government who will evaluate it kabe unyalo sustain fire mu breathe gane ingeni gimajo can all over worldwide government cannot lose its fate because of your sycophancy. Why is it that president putting his yogi at the Ukambani when that time he had netna? Are they reading that thing? What create discipline among us? What get geek manyaja kom Raila muludingo wa Ukambele? Mondo from there we can now move. The new party leader Manobedi installed Oburu. Can you do what you know vice president? You cannot query no. That is not where we are. One put one agenda magu. Maninaja come away. Nike kamebe yenu. Benigat here somebody. Ngacha to root of the president ditamonade. Omi yugi mwawi jire uru kako ganda. One sani gimawa duwaro en mana infrastructure. Gakakinya the loss ikwa mondo beno maber. Mane agenda monego bedi not breathing fire nikesa nigi wuoyo bende tich ma daktari Oburu nego tim kodgi sani eno nego dio penj gar utonto energy minister Majiwa mini how is it performing athandi Majiwa mi budget ni o regulate na the budget makora at Oburu lo okay if we want to move with Odhiambo in a good angle with the government so to me I would say that there is need for us to keep quiet now. Can order leg? Yes, ana paro ndalo moko chien kana nyiso sipna moro. Nintie joko moko sani mane kata la pod ngima. Bara ne wach ne enowoki wach mar broad based. Ne digitamre bagi dongi yekuro. Nitie sani jo siasa malwo Nyanza ma wacho siasa mar UDA. And I can tell you no komigi choice. No dongi Odhiambo su the UDA. Gibro the UDA. To gini magiwe mang'eny. To aparo ni gimonego wang'i en ni medo nengo marwa kaka joluo. Nikech kaka gik moko sani en wadhi usre bei ma piny mogik. Kani neno kaka President Ruto kane dhi Central no yude to noyude gi luya. To wan daka matin osebiro bo sani wasedonje ma wan broad based manga kendo wachi gimar mara onge kanyo ibro yudo ni pesa kaka gimibro mi joluo Nyanza kaka wadhini bro bedo matin kabisa to wan joma wariwre ga kendo wang'eny nikech kaka kibiro ir ng'ato to tayari en oseyie ni mondo ikawe no iwach gimoro kendo onge gimiwacho emiyo trips ibro neno ka sani kara mag president dok piny matin nikech no galo ni Nyanza tek yudo sani ofwenyo ni Nyanza yot yudo manya jadek moko to go koko broad based Raila no wai sirikal ko we sirikal okunyal go sirikal to jogi ken ok gin jadek ok gin jareyo chaka gi magin jod bura duto kama gin tiere to gin akwaya ni mar tutam mawacho one time chalo mana ngama jok maonge kama gin tiere kaka jok moko bende osetezo ni gin din mar migalo kaka iluongo ni gen mana galruok mantiere karaka to nitie jok moko mosedo lemo mathoth to gileng kawuok masamar piny Kenya gin gi jotend migepe madhi aboro to war mana gariyo kende e Nyanza
ingine kata mana jod bura nwacho gi nitie mano segat mana nga kocha nyaka nini ne gin mana gi kala mar no yege gi chama mar Odhiambo lakini ne gisedok kocha tayari nyany gi ne yudo kaka giwuoyo ne tayari gin kocha to koro nitie manyien mane bang' jaduong' osewuok or kano se yer gi positions moko ne koro gibege loko pachgi koro gisiro wach makoni nikech kata king'yo giga paro ni temor na sebego mbaka moro kane ni studio kai kane kure ne ka ng'iyo kata mana positions ono semiwa onego bed ni sani wabagen for more wacho ni the president wadwa siri to koro wadwa siri nikech timo magi to wan ingen no mi wariogi ba bomi nyaka gik moko matindo tindo ka kian PS akiana di gi tam committees mag bunge matin koro wan walokre jonekni ba kaka ne na winjo ka na wach mar pastor mane wacho no and gima wacho ni is true ni sani digal ni koro kawane serikal nyaka ne piny chakre jurusa ga bedi serikal enan samoro position bo sebedi mang'eny ba wiji wil no sega bedi serikal be before koro ji wacho ni mae nyaka wane serikal bado sega bedi serikal samoro nyama na wacho ni waonge gi treasury lakini positions mang'eny to wasega hold Magaraja duong' Raila Odinga no sega nyaka bedo minister of energy Kenya ka kawanya paro malong'o koro koni ji poko bedo ga ji sebedo ayako giro chilo giro no sega bedo yes ministers koro aneno ni what the going to will sell ourselves short kawa proceed ka kwadhini nikech okinyal timo kisera kuom ng'at mose yie ne no se yie no dhi kodi mano gima mistake mwatimo to osechak time gi jobunge wa osetime gi officials mag chama kaka no koburu no chako keto oburu no kwang'eno bendo nyabedo ng'amotegno kamano lakini aneno ko otemo keto chama motegno nikech joma wanyanya ne galo ni koro ka jaduong' onge Raila Odinga to koro wan wariere state house direct without structures without procedure emno kaka ne kani somo sasa mara Raila maber ni yudo ka kochiu ga position mare nyaka very late kata mana ma erinjo kwacho ni ng'amo wacho no ko bichungo president nikech kise wacho be no kibichungo president idwa ng'acho bed gi shida mane ang'o mute mag wacho ni wadhi siro the president no ano ko bichungo president o nyaka 2030 kata andi wache kacha waburo chungo kora aburo machungo ng'ato 2032 uda bagen gango ka ini chako wacho joma dhi chung gimudhi chungo kaka chama to ma chama maduong' mak chama matin ka wai pa chama matin no Odhiambo dhi chungo president DCP chama ya pod ni kae be pod wacho ni gin gi candidate nyaka Jubilee ma ya rumo be wacho ni gin gi candidate nyaka chama mar Amason Kingi nen pa manen coast be pok wacho ni gidhi chungo kaka gidhi chungo to chama maduong' kaka Odhiambo oselando chon 2025 year 2027 August to wasewacho tayari ni wan okodhi chungo ng'ato ang'o matemo wacho aparo ni gin jok matemo moro jog president ni kikubed gi luoro wadhi nyiso jogwa no onge ng'ama Odhiambo dhi chungo aparo mana gima gitimo no kasa ni kaka UDA members of parliament UDA gin makendo sani gi ng'eny Nyanza wakoche nikech aparo ni jogi nyisogi ni okwadhi chungo ng'ato beduro kodo machiegni koro omigi tich kaka paro ni MPs kata ndigira pano omigi tich ensure who create this story no Odhiambo onge candidate to kara mana deputy magi wacho no owuoga mana from other quarters but from where I sit gi jogi kaka ng'iyo gi kaka gitimre jogi aparo ni gin the agenda is to support William Ruto whether they get anything what they want is girgi ma personal but the community kaluo Nyanza yudango gik mowacho kara paro ni mano e kako nego bed ni jotwa ng'iyo gi we ng'iyo mari kaka ng'ata achiel ng'in to community kaka luo Nyanza kaka itimri no dhi yudango to kai ni koro ng'iyo na no semia waziri koro Ruto wani broad based Ruto milele but community dhi yudango gimo dhi timoni kara paro mane gimo ne wangi maduong' erokamano ndio machelo madani mondo mi waloke kendo warange die chenro mago makeo dongruok akada longe dongruok la lunga nango serikal otisani empowerment programs titime kor gwenge mopogore tom Nduku nantiere Siaya weekend mokalo nano mana chopa kene mane means of transport masa nitie Siaya gi ng'eny
gidonjo malo madonjo gi yoge madonjo gi maseno kama gintiere ka en luorruok kuonde mopogore opogore. Bang' ka gik ma kamagi osebiro e gweng', arambe ni osechiwe, osene jo boda. Mae dongruok ma po nono irito mondo mi obi ne oganda wa e counties mopogore, nikech koro chak counties chalo gi makoro gidonje kuonde chung'od bura mopogore opogore makoro gidonje te arambe migoyo gi jogo mane sirkal gi jok mantie kod jotend migepe e alwora ma kama giwuoke. En sustainable. Aparo ni Siaya nigi an example manoba motimo. Give direct. Oda lega pani. Obama ne kukilo rally Siaya. Ne kodi otimo anything. No oro mnajita to research. To kauna biji. Mabe kano kauna beji ogo wanu wakiaga. But ibro nwango nijo manono wango that give direct. Majority of them were deserving families. Iwinja. So gikmena nogi emiwinjo kwa wacho ni joluodwa miss the step. Kwa dwa konyo president. Wakon president majo piny fail ni nitie gima giyudo yosiep ma ikido president. To wawe keto walo mang'eny. Ara ni kuri question akae ni chopa orengo. Tinge ni chopa mondo okae bugi Siaya wa. En million ka reo kta dek. To undu udo we pesa di kuno. Karakutere regine give direct. People, leaders learn with example. And existing procedures most of it are successful. To my winjo kawacho always, let us utilize our higher learning institutions, kaka universities. Maseno University could still get some money. If they go and do research, they identify the needy families, they give it out. They can even conduct another evaluation to oversee Kagin will be successful or not, to inform the government. What we look at politics as agenda, Manyalo mio, near Makelo Dongruok, Kenya. Politics is a confusion of the development. Kwa kete kine no akini. Kechara nenu kwa dekani to weche mwacho are of no use even to ngamodi go narambe. Iwinja. Koro gimo wabinjire clevers. Ni timarambe ni juthuru atokrais. But we have other existing samples may have worked successfully. Why can't we identify these needy families? To waka wasibigi to ori nigi pesa gi. To wane nigi timogini o makari. Iwinja, arane, you don't know what was on the ground. Bang go arambe no, jomano kaima mtu kiyoka tarake, tama nenda ojo penyogo wikidi. Were so many. Ikechikolo giyonge maginyalo gonyo guji. Some of the MPs mano haya mtokiniji iri pea Kisumu kucha. Or you know what the orangigo. You see, so what did they go to help them? In fact, I'm telling you, clevers, if we are not careful, people have not known how government structure itself. And when I know if you expose yourself cheap, you will see the expense of it. Bendo wano kwa disparate. Yet not disparate. One give money why you want to give luo in education and health marwa. No, one and okay healthy they go over there. He can't okay president. To one through a car. Osupta kwadi to kwanwanga ya. Ele kadi improve no agini. Magi kwone kwa discuss. Mai major bura one kubeni loso. Yes. To kwa winyi kagi loso. You punj ma punjo jigi. Umi gibeda annoyed. Nikech ngama ko di school woko kwa million kechen MP. Kada chame lufmiedek nikechen MCA. To ente mupunjo nga opunjo nyaka engineer. Makora de loso ndara. To chako go i primary me umoto matwenyen mo yweyo. Mamoko bende lae lao. Ene mo loso. To punjo nga ni budi bedo dano. To ente onge musara. These are the things we should argue. Emone gwadwar go president. One also magi. Uganda will have given a future. We'll have seen the sense of bedo machegi ni serikali. Nikara serikali ni lugo manaki machegi ni. To manaki wacho kodiki masensible. Ara nene sa nenda ramakorwa Kisumu Busia. El pothole nyaka Kiekuni. They are not talking about it. And empowerment maneka infrastructure.
nikech gitiyo gi ndege ponono giringo malo piny koni giwinja ni mtokni okwamo ng'ato axle mare ochuot ogo tielo muoche bath ndara gik mathoth timore apayano nyakoro moge jwang' mathoth timore kendo mantiere kar kae arwak wendo machielo bende modonjo kar kae ma en jasiasa Okindo Majiwa mar mondo mi okonwa ni Nyanza to ringo yo machal nade oyawre kendo machiegni oyawre erokamano timo mos makende kuom deko kaluwore gi mago mok nyal geng'e barabara to en ayo maber ni koro achopo kamano an Daniel Okindo Majiwa an awuod Homabay county sub county miluongo ni Rachuonyo South Kasipul constituency weche ng'eny kunya otimore marach kamano kendo erokamano kuom chopo wena warito ja Homabay mondo mi odonji ke Siaya obedo ka ariyo ben koro gimako kaunti achiel ma Siaya kende giwe adili gi Kisumu kenda koro Homabay kama ontiere Nyanza chal nade sani kirango e weche mag dongruok kod kwaya ma jodonje mano marango ni wane sirkal ma iwache gi ji duto to gwenge mamoko bende oleng'iro dongruok to kwa winje kit koko abila ma jotendwa bende koro sanitiere godo e kwaya ma sani dhi mbele mar tutam kuonde duto weche nitiere ariyo mana kaka wacho no mwanyala ng'eye weche mag dongruok to gi weche mag siasa to mokwongo watimo mos kuom lal mar jakom marwa Raila Amolo Odinga ma wan kaka jolupo wako ywak magende ni mondo Nyasaye oket chunye kama okwe to kendo kaluwore gi mano kendo achaka kawo ote makende mar kuyo mar kijende wariyo manyeche owito ngimagi wik mokalo ni mane yor siasa kanyiche kijende ariyo mapod thindo mapok onyombo be pok yudo kata kaka gikonyore to ne odhi mobet gi abeta nikech wach siasa ne idwaro loch to magi gik makoro nyaka to wakwed motegno kabisa ni wach tho monego bed ni ji tho nikech ng'ato dwaro siasa kata ng'ato dwaro telo mane gima nyaka to wagol koro ka duoge penjo ma ipenjo wach mar dongruok to gi wach mar kwaya miwacho motudore gi siasa to en gima osebedo ka thirowa ahinya nikech siasa to nitiere yes to jowa osebedo ka time okang' mamalo ahinya manyiso ni they are overdoing it moko onego bed ni bedo kamano nikech siasa onego bed ni ng'ato bedo mondo at least dongruok obed ne jowa to nikech okng'e kaka mbele kacha nwa kaka wan kaka oganda luo e Nyanza mangima kata kaka rawewa Homabay kende to nwasebedo ka wan tie siasa wa ne ringo kuom wuodwa mosenindo Raila Amolo Odinga mano mineno ka ne wacho malong'o ni mondo miyo yieri ok otenore gi gik monego bed ni timo ne jou to bende ok otenore kaka onego bed ni jou ng'iyi to tenore gi kaka ichiegni gi jakom to kendo tenore gi kaka inyalo wachni ni nyalo konyo jakom malo kucho kidhi mar kocha koro gine mosebedo ka thiro ahinya to sani koro wadwaro mondo wang'e siasa ni bang' Raila Amolo Odinga ma koro nosenindo omiyo wach ma pod iwacho mar kwaya amor gi gima timore nikech jowa koro neno gima onego bed ni gineno ang'o timore mimorogo amor ni sani tich ng'ate ma biro golo ng'ato kaka jowa mantie siasa gi tich ni ma koro biro goli ok tich ni idhi konyo ng'ato malo to kendo ok tich ni inyalo pako sirikando masani ni nyalo pake kiwango machal nade mondo mi koka jowo yud konyruok nikech onego bed ni ka ng'ato yudo nafas makende mar mondo mi ibed machiegni gi sirikal to onego bed ni jowu be onego bed ni yudo konyruok ok onego bed ni iwacho malong'o ni sama in iwuon in machiegni gi sirikal kata in e sirikal ni to koro oganda ute koro mago jok mantie e sirikal kata nindo keche odi kata nyathini ok odhi skul kata osiptal onge yedhe ni ok onego bed ni wuoyo nikech un e sirikal ma koro sani onego bed ni jopiny neno gima onego bed ni timore nikech donjo sirikal no to berne achiel ni en onyalo miyo uyudo gima ne ok unyal yudo nikech koro in machiegni sama koro decision making table koro jowu nitiere ma seche moko nyalo wacho wachu
kata kuonge to ukelo gik moko piny. To mar ariyo bende kwa biro wach mar development jowa bo osebedo malong'o nikech ok ne ka chik mar Kenya no yiene devolution ma county ka county ko nitie gi teko margi mimiyo gi pesa mondo gitigo nikech counties moko nitie mayudo kata 13 billion in a year to iyudo ka tich ok tire maber ahinya pod ilawo mar national government cha ni da government national government poko biro loso no hospital kata poko loso no gimoro to umbe un gi pesa kendo gigo be devolve monego be ni utiyo gi pesa location momiyo from the national exchequer ja monego be ni utiyo go koro sani koro nego be ni jowa koro wigi gineno kendo jotelo miyiero gen nyaka gibed jotelo mantie gi chuny mar tiyo ok jotelo mantie gi chuny mar wer koro mane gima nyaka to jowa nyaka lok pachgi motegno kabisa. Agonero kama na enya kendo mana kamilere kar kanyo wakili Ken adaru waketwa kendo to adani waloke kendo kata ka pod warango weche mag jiwo telo makare kod tero dongruok e kor gwenge mopogore opogore wantiere kod omenda michwalo ni counties aren devolution chaki nyaka kawuono counties mamoko nigi kembe counties mamoko nigi subtende migero counties moko nigi peini mabecho ahinya kaluo tie kama podi boydo ka itingo jatuo e otanda ma entiere kitero hospital nikech apaya rach wasengi nikatimore Moroni gigitimore county ma Homa Bay gigitimore county ma Siaya nyaka county ma Migori kama gigitimre iya county ma Siaya kuma ranyisi korka kembe ntie mora moseger ma isewinjo kaluo manyandiko ji e kiwango ma iwacho ni sani kirango list mag kembe man Nyanza ikone ni Kikomi man Kisumu mano bedo revived and revived kama nikech no podho to sani bedo tiyo manyandiko joluo manyandiko gandawa kamora mora magintiere kaka Siaya wato poka winjo in fact poka neno kambi mora mokel mar konyo mar kelo dongruok piny kaluo nikech ngene kembe gi be ng'eny gi nyaka bed ng'eny mondo bed mayot nyaka waruong guru jomlongo ni investors mabiro county moko bolongo ni public private partnerships emanyalo kelo dongruok jadi mabiro Siaya en ang'o matimre Siaya ng'en mana gima chako go en ang'o matimre Siaya ma kambi onego bedi mondo ndik joma ng'eny na wacho chieng' moro kae ni gima hinyowa sana mino ka Siaya iluongo ni hardship area ng'en warach moloyo kata mana jo South Nyanza jo Mabei kucho gi jo Migori Siaya iluongo ni hardship area be kidhi tich kuro timi hardship allowance medi nikech en kuma dak teke nikech sama ng'ato chiew ng'ato kochiew to onge kuma dhi nikech wa onge gimoro amora madhi mbele iyudo ka ndalo moko jopuonj no ng'anyo I don't I said it here no ng'anyo bedi ng'en mon masiro ma Siaya town no dhi mandamano ni sirikal chuluru jopuonj nikech they are main customers gin jopuonj so ng'ama onge i sector ma formal employment ni moken daktari to ken jatij sirikal to ken japuonj koro ng'ama ononge ng'ama nigi yuto emno kidhi dal alego wasani Siaya town ibiro kaka ma boda boda ni omedre kabisa nikech ng'ato kochiew be manege mag kinyande go nyisi ne nagi pesa moro meda adwa nyiewo pikipiki because manege magineno onge gimoro amora madhi mbele taparo ni koponi wanyalo ng'iyo gini maduong mondo wang'in to en ang'o minya tim maweyo legacy magi manya dak kata for 50 years 100 years mabro konyo jogi koro anino koro style mitimo go maendeleo ni maji biro iwacho ni jo boda boda biuru president keno golo milion adi jomodong mamoko bende gikawo nyaka mag president ogolo go pod you want to contribute iyudo kamano ema koro ni mane maendeleo midwa tim to mano maendeleo ma temporary iyudo ka ng'ato dhi nyicha neno moro be manje timo youth empowerment nawe ne dhi tim ni youth gimalich youth ogo mpira kose ogo mpira inyisa to kar mro nyisi gini kijende wadwa timo nu kama mondo gini okonyu kata for 20 years nyisi gini youth skoro osetigo mategno panguru lain ng'ata jatuge miyo siling 200 and I'm like ma waboche pokure kwa dhi kama real empowerment kaka koro counties magwa wang'ini okono obeda beda dok nanjo ka James Orengo governor notemo kelo gimoro kanyo mane kano luongo kan investors forum you remember it mano ne bedo Siaya
akia gima ne was supposed to achieve. To kano ne beno achieve, no beno o se identify areas kech maka jomodongo asia gi ng'es maber. Areas madwaro investment. Ani ngene kana dongo na no kana wapidho cotton, pamba, wapidho sunflower, ndalo cha. To kora kiane sani kidwa donjo asiawa. Nyakingin kembe mage mabro biro. Nane no kana wadhi ndalo mokonyo farm on Dominion Farms. Na dhi kanyo ndalo moko. To nayudo ka jikano chiew, jimane area milongo ni raturo kadenge. Kane gichiew, to ne ng'enji ne dhi kanyo tich. Kendo winjo ka ng'ato ne giwinjre ni nam waloro iloso Dominion, lakini ndikuru nyithindwa tich. Oche poko makoro ne giwacho ni tich onge. Wapidho mchele, wapidho everything else. To jowacho na rakuwe ondiko wariemb wenye mchele. Gigon mchele gi ng'eny ma winjo cham ngi ok birumo. Bagino de Dominion oduogo lwar. Kech koro koko ne ng'eny. To mano kambe achiel kene mane tin but no create a lot of impact. Nikech kana dhi da gwenge go magungo those areas. Kanidhi iyudo ka sa uchiel mine osetedo mchele. Tipenjo gin to mchele gigolo kanyo magi tinda ni na magi timiwa nono magi iluongo ni reject mchele. First, food security no sebedo. Nyathi ywaka ni chiep again from poor families. Olo nyathi ywaka no chama mchele kabisa. Molo no kuchiemo. Kona hano kama was so good, then this collapsed. Kawa nyalo bedo gi ideas ailago. Ngech area kaka gaming neno ka there's a lot of sugar cane. Mono bedo kata mana wach ma sugar cane. Ne gi manya tim area mar game kanyo. But mano bono kwa tim. Emoki kido kibiro siawate. Areas moluoro Lake Victoria ema nitie dongruok matin. Mano kidhi Bondo, kidhi Grarieda. Emibro notice nitie some economic activity matimre. Nikech nitie gima dhi mbele. To kata mana kanyo ka wanyalo improve gi. Nikech yudo ka sani kidhi kata mana Bondo jodonje gi mlongo ni cage farming mar fish. To pod jok mabiro kawo gi gin joko titero gi mabor. Koro wanwa invest money production ka kende to kwase yudo to wauso gi. Onge kambi mora manyandiko ji. Koro chuno ni yudhe mang'eny donji pikipiki. Yes, there's nothing else madhi mbele. Koro aparo no mano gi sani ra ka Siasa luongo rally Siaya. Pong kabisa. Kamano. Yes. Kendo mae gimoro ma wadhi go mbele ka gi to Nduku kapok akaw yweyo. Itime yo machal nade. Jotelo ma oseketo luo Nyanza bedo maonge kembe. Moko osebedo katimo lobbying makare mondo kembe gi obi kaluo. Imiyo gi 2 term. Ibedo gi 10 years wasted. Imiye 2 term bedo jaod bura. Chike maloso malong'e od bura okine. Por duogo ka iyiere. Tabu en ng'a? Jagombulu koso teko momi jagombulu ni samoro dier kata ero mar omenda ma ichiwo kinde yiero nyalo miyo wauso dongruok ewi siling 100 mimi ndalo marali. Ing'eyo Clevers. Wan joma siemo ko jochung' wabende wa misinform ga telo mar party. Seche moko achung' to okawo bominga machielo. Kora blame party. Well, anyalo blame party on account ni party ne do ngisa chon. But seche moko an bende kata kana oweya bende ogi gima nyalo timo. Though I have a lot of money, I can do anything. Iwinja. So, an gima chanda gluo en foma nyone go jakom kanyo kwa ng'eyo. Which I knew ni jakom this time round was going to make a change in leadership Nyanza. Kendo gima ne waso way very deeply. But I nyise ni ntie gik mane Jaramogi ngoma I'm not seeing you adopting. Kicha biko di Jaramogi karachuonyo. Opar ne ngama licha enya. To Phoebe asiyo chung. To Jaramogi ngiso wana no for this war madhene. Phoebe madwa. And he used to stage his mind. Kwa ni nyakati. To wayo ni nyunga jomo jogi duto beo. Kato juan kumbudu nyoduo. But akum ni. Ndalo manene standard kimanya. Unukia kaso kode. He still made a kum to BMP. Omino duogo last minute. Agengo gere machal naj. To kwer no omino ni. Ema dego.
Little bit people know Caromino, no Chakupi, Sibjana when he was in Alliance High School. Calling in Cleophas. Gimanyak wanwang ni, are we utilizing brain more so you do correctly? What is our resource one go? One give a leg. Management dabal. My counties were in a donyo sogero processing industry don't have canyon. Makuri kido biroka right, take out a finished product. Okinika can row. Case amiga can finished product, one pesa dabal. Wanyama ma wogi yo chima to porikendo right moko bende iyo lokacha kendo right nyol ranyola. Gima pokwati malongo pokwa study namani improperly. Daka ujigni adi. Nikech ndiye jok moko mose study mose biro kamono so ka nina county Masiaya. County Masiaya sane ka kirango nitiere jok mose biro kata muketo mwandu magi. Achiel ka chiel namka ulose weche mag jo Victory Farm ndiye jok matimo cage fishing. Mane county moma. Cage fishing go mago koro artificial mo ka yego. To jok ma study gi that is a what you should be doing my friend. Ingen mago koro gambling. Iwinja rech mamit en rech mani picha monyuoli picha mochamo nyaka dhano chamo anything osetamo county Masiaya yudo just a minute weroka an mafada wuoyo in siane mi goya sokber karo dhi Kisumu be nikeche siane ga nam marom nadi Kisumu keman ga nam maduong Mamigori you keman ga nam maduong kama tin mumi yo kinyari to matin ni mwan go lew nam to tamo urito Okota morito. Kata yudo mwandwe. Ling mwandi. Gimati more. Clevers. Nyanga vipenye into leadership mane kuodeko. One guy's county assembly. And a county assembly that can reason. You see, mage problem mag luo. One sani gimone go loss. Any jaluo mane mwandwe tero modo be jatendwa. Iwinja. To ben ngama nyalo think. Maka nagu. Nikesani kirango koth kochwe thurwa to wawito percentage malo mang'eny modhi nam nikech moko dhi grievance oya moko dhi grieva nyando uja kawo moko olo you understand soil erosion ma donji nam is too much pok wang'e kaka wada sustain nikech onego wabed dams iwinja mondo kaw gini tingen samu lose soil erosion fertility wito malo nikech en production mal what when you watch about agriculture did you go pay ngeche ni nitie iwinja ka wanyalo gengo magi to wan also nam bu rech no en gimi nyalo us nyaka loka rewani. I want to tell you there was a time when I was in Dubai to nitie okuyu maji ong'eyo mibulun ringo ka ngemika tigolo rech manyaduomore mageulo by sangwen iwange Arab Emirates wogoka sa beach gunus rech giringo so chopo Dubai ouso o Kenya ka joluo emoloso. You understand? One day joluo kucha to joluo makucha gina jotiji udi gina joma dhiro mkoteni. You understand? Somebody else or the board or yawan innovation koro gimari wana ngisi mondo wakonyre kaka siami winjo wano sunflower mwadwa ni wacho nitie kita ng'at morido ni morgen nyoto yao kambi ma sunflower. Who is planting that sunflower? Nobody. Cotton one can be in the regenerate but that does not take the county time to mondo gi rejuvenate por iwacho ne gi revive ugunja jineri kore no wuoyi gima onge to matin gima ne ng'wech mabende ji odak adaki utego no waka wiyo masani to Nduku aduoko ka kuma thotha gimi wacho ma pod aduoko mondo rang ka wach mar leadership telo ni gigi tenya timre to bende wan gi telo makare e county swa awa duoko ka e county Masiaya Homa Bay Kisumu kod wano ma Migori pod wan ka kod Okindo Majiwa Daniel Kachel kod akawa Kili Ken woda leko waka wiyo masani kikidhi mabora. Chimpange ushinde na viu sasa. Chimpange ushinde
Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Nyakoro mogi juang machini kendo mantiere kama en tielo mar ariyo kendo tielo mogik mantiere kar kae achiel ka achiel mana ka wamedo mana luwe ka dongi thuolo ma dakika 22 ka watieko twak mana ka mantiere kar kae mano dakika 22 okona na wuoka saa 2:30 koro mokanyo to wuoka ngwech ang wuoka we wang sa Okindo antiere iri kar ka telo makare nyalo miyo dongruok chopo nwa yo machal nade e gwengewa e kaunti ma Homa Bay kaunti miwuoke. Yes. Je kambi minyalo siemo mondiko jopiny e thuolo mar higni 10 mokalo. Mana pani piwanga bro chwer ka duoko penjo machal kamano nikech onge nyaka samo wuene gima chal kamano pok otimore. To gima timore ok ang'eyo ni to en gima chal nade nikech ok ne ka sama ng'ato dwaro tich ni mondo jopiny oyiero miye thuolo mondo mi oti. Nitiere policies kata manifestos ma ng'ato kelo maber. In fact kendo kelo gik ma kata king'i adier to they can be practical. Gin gik manyalo timore. To ka ng'ato osedonjo tineno ka weche ok dhi kaka noketo cha. To pesa tichiwo mang'eny monego bed ni gik manoketo ka. Nikech sama ng'ato chiwo policies kata gin manifestos gik modwaro mondo dhi otim ne jopiny. Manyiso ni oseng'e kuma pesa dhi wuoke. To koro en gima lit ahinya ni sama ng'ato osedonjo ofis. To koro ineno ka maka wich wilgo. Nikech anya wacho ni Homa Bay karwa kama mawuoke en gima lit ahinya ni onge kambi moma maduong' ma sirikand Homa Bay oseketo manyalo ndiko oganda wa manyalo tiyo. To bende mano mi kibaji kaka ya siasa kendo jatelo beno ke kaunti ma Homa Bay ni en yiero telo makare chako piny manyalo penjo jatelo maduong' matayo kaunti kaka governor ni titie yo machal nade ma ok odeo niero ma jakom mar party ma en jakanyo mar party ma en governor. Siasa machon manche wantie ni jok ber ahinya nikech ok ne ka kipenjo jatelo kata kopo ngiso jatelo gimoro manonego bed nikech ok ne ka seche ma ng'ato kawo telo ni mondo otim. To the problem wantiere ko en youth nikech youth wuok e skul mang'eny to kaminyal tergi onge.
to en mane kupono ni gibedo gi paro maber ni manifestos gi kaka gi implement gi kaka ne gi chalcha to at least nyalo create employment opportunities moko ma nyithindo gi nyalo donji mane mi yudo kada ka usiepa wakili no wacho malongo ni kijende mang'eny tinde ringo dhi apiko otieko nyaka university otieko college mora mora to ineno ka kamo nyalo chwe lwete onge apiko ne makoro neno ka chiegni kode monya yudo gimoro to mano ok nya konyo ngima dhano en malongo ni kupono ni pesa kaka pesa biro ne county government malacha nikech kaka wan to wan gi a lot of resources wan gi pineapples mang'eny kabisa kendo wan gi sweet potatoes mang'eny kabisa kendo wan nyaka avocado magi gik manyalo miyo ber maloso factory mondo mi koro bed ni gima koro wuok from Omabay County kadhi oko obed finished product to gigo ok nya timore nikech jotelo magwa pok oketo gene maino margi eneno ni factories moko nyalo bedo mondo mi ji oyud konyruok gima lit ahinya en malongo ni ka ng'ato oseyudo tich ni koro omiye ni mondo mi koro tino oganda to kar mondo mi ng'ato dhi otime kada benchmarking mondo ng'iye ni nitiere counties moko madhi maber kendo nitie gik moko magiseloso madhi maber ma embo nya kopo nikech kopo ok otami kopo yie mana mineno kada ka itimo project in university oyieni mondo ikaw other people's materials mondo refer oyieni gima ber ne ko pen kanyo reference yes koro mondo mi idhi kada makwini kacha mondo yud malongo to gena gichako factory mar mango snad ere gima ne gitimo mopogore ma wambo nya timo ko to kada jirando makizi nyaka factory mar avocado to kendo avocado gweng'wa kocha kitero kisi kama tin to wan wagere koro en malongo ne chuny jotelo mapok obedo maber mar konyo oganda gi mane gima nyalo wacho chuny gi ka kapok abiro ir kendo dalego kachal kora kato Nduku telo makare ywayo joket mwandu kendo kama gintiere mana kaka wacho ni pesa oluoro koko dongruok bende oluoro koko gima timore Kasipul e kaunti ma Homa Bay nyaka sani DCI modhi timo mana nonro kata modhi mako achije idiemo malao jomonego bed ni chwalo arita kwe rodhoroth makata menyo no mako dhoga nono awonda wacho no rodhoroth Kisumu Kisumu dogi rodhoroth momako dhoga nono ma ng'ato ringo go pingo kotwe moringo koro modhiego kang'e okelo picha machal nade kata manyalo ywayo joket mwandu mondo bi kata kaunti machalo kaka Homa Bay macha onge ka koro jarita kwe minyalo go maringi koro in wuon mikelo mwandu mionge kata gen manto ere chir minyalo bedo go mondo miket mwandu ni kamoro koro mage picture marach moneno nikech gima timore Kasipul koro ok en siasa nikech siasa en malongo ni iwuoyo gi jopiny ing'iso gima onego bed ni dhi loso nikech en ai marach ni sani kwano dhi by election nikech jachung' manotelo ne jo Kasipul ne Nyasaye no ome e yo moro mok ber nino nege to mano Kasipul nok nya dong nono ma onge jatelo mane omiyo ne chik mar IBC no yie ni mondo mi otim by election e Kasipul to mano kuro picture no okelo Kasipul kuro japogore gi constituency mamoko nikech by election sitimo constituency mang'eny e Kenya ka to pok noneno kido matimore Kasipul jakatimore constituency mamoko nikech iyudo ka jo IBC ne tiegi timetable gi kaluwore gi kaka ne jok man gisepuodho mangiso ni samo ng'isi mondo iket rally ni kamoro iketi ma ibedo mabor gi nyawadu maketo kamoro at least mondo confrontation ja kik bedi kata kik uriuru kamoro amora manya kelo tulo to ma iyudo malongo ne jotelo ariyo odhi e location achiel koro ma kelo koko to kado koro gima lit ni jotelo madwaro telo gi nyalo yie wuotho gi jok mantie gi bet nyufuku gi mi iyudo ka ichadho ng'ato beti to jatelo neno to idwa ni mondo itel ne ji koro ing'eni gini ema kawa gi buok ahinya kato sama koro polise osetimo nonro gi moyudo malong'o ni wachich gi ng'ane biane mondo mi ing'iswa ne duondi e dhogi e giming'eyo wach manotimore ne to gimbe ka gidhi ni mondo gidhi gi mondo dhi ondik dhoge to ema chak ikaw gi rodho gi e polisi koro ing'eni gini omiyowa picha marach seriously kaka wan jo Kasipul. Erokamano ahinya wakili Ken Odalego tiyo kod kembe mago mag ji giwegi maneno ni gini bende
oyuayo mwandu manyabire counties kata gwengewa makaluo nitie jogo mochako tende mango tendegi ajakelo giga chenro mar ohala gi mwandu matimo ohala mopogore opogore kaluo kaka timo public private partnerships gi PPPs gi kama gintiere ere kaka inyalo jiw gi bende i counties nikech chali mae mak moro bende counties poko make gima ino madwarore mana kimako mano mapio bende mondo ayud paro bende ka wuok kuom yes aparo ni ng'enyne gima osehinyowa kendo madawacho matamo gini timore maber en ni wahero siasa kabisa koro josiasa ng'enyne donjore gi kambi ma private koro sama donjore gi kambi ma private onegiwe ng'at mobiro timo hande ma private no ketne mana lwasi makare mamro timo hande no to ka koro bende ka jasiasa idonjori i hande no bende donja ka inse konego timo hala i kuma odhi timo hala no dikelo tich matek gin waseneno kuonde mang'eny karanya wajo siawa bende gi kaelo nitie ma donjruok gi jok ma biro timo handa ma gi giwegi dhi ketho dongruok man kanyo ni kapok ibiro to nitie ng'ama jasiasa ma nyaka rwaki ing'eno onobedo wapogo siasa gin related lakini onobedo jasiasa ok donjre kabisa go hala mitimo kuma intieno nikech kitimo kamano ni ng'ane ka kurwaki ni bitimo halaka to mono kibitimo handi no badhi nikech ng'eni kirwake no man nyaka time to ka gini kubibudho ohala no bro bedo higni moko 10-20 to rumo nikech siasa donje mang'eny yudo ka ji bocha kutiyo mandamano akene MCA makuro pango mandamano no this businessman must go mbungo pango mandamano this businessman must go gikailago yudo ka isa invest pesa ni daba iketo billions project to kinyi yudo ko keto ni mandamano ni you must go ini bro yie ni iketo handi kamoro mekia ni chieng mane ibro chwan jasiasa mane mabang kisechwanye to kinyi you must go iloro giki where you spend a lot of money iboido ka koro jiluor dhi kuonda ilago to kwa miyo ji thuolo ma ng'ato ng'eyo ni kacha kwa dhiga siasa ok bibedo mang'eny abro timo handa kata higni 100 abro timo mara bachaka wene nyithinda oendelea go ibodo ka ng'ato nigi jingo mar bedo kanyo mondo timo hala to ka waketo ni donjo kacha but you are doing business at our mercy as politicians mana paro ni bro tamuji biro timo hala kunda ilago ko mana nyaken abira tom Nduku ageni ka duoga ka oran mogi makangwa tieko to akechal mara Nyanza kata weche mag siasa ko dongruok makaluo ka oran go achiel kachiel nanga disa mane lo weche mag leadership kanya madane mondo mwadogi to kangi duoke angi dhi nyime mondo mi lernwa kinde ochopo mar loko gigi duto to bende nigi manyalore iwacho ni ero ka en ji tedhi dala ka joma wacho ni must go jotelo masano jerige mama must go mondo ayud new crop of leaders kose nigi moro madhi matek nikech system to chalo mana system achiel cha loke ni obed nade Nyanza mondo ane ka dongruok mar adieri biro kaluo wawinja ne much dongruok. I think ni Odhiambo as a party emanyaka reorganize itself to giberi gi ji ma ginyalo dongo politically. Parties most of them maber gin kaka ANC gini. They have a model that is working. Chama cha Mapinduzi kae in Tanzania gin ga model magitiyogo they have been developing politicians ongoing katodo ko nyogidwa bedo disappoint the outside Tanzania with the election manyobeti but gisobedo ka gidongore and that's how they have been identifying their leaders. Mano mimi neno kutemangu fully came up can also serve as a minister. Mani ngeni wano ongogo. You understand? This is the model mune kwa chake. Gejo kine kawan jama chuni wachibaro kae ni Kenya sobiro piny moro ma ngato high school ni teno dwaro telo. Poko tie anywhere. Rahabe poko chamo. Poko bedo disappointed. Teno miye pesa. Mangeni ko ilo pesa to rahe makuro ngeo. Nyithindo majo school ge makoro dwaro kidi dwaro basa ito nini kiberi nyako luongi thenge. So those kind of things are the ones which are messing us. Koro gino kinyalo lok mondo party bendo beriga sound. I know it doesn't sound well for Joe Amawara of ambitious. Jikaka wan madwa nuluogere whether we are the one leading or not would want something that is structured for the future. To mane momine no ka somebody like me
I can say na kabedo ja campaign all the time. I used to remind him, Jaramogi ne yero ka joma beyo. To in mari ni to miwa jongo kuma kwa yero. Can't we change it? I used to tell him. And from there I told him, when the county assembly teach magiti, giving one complaint, can you make it work? Mine teach county assembly. But they don't even, some of them do not know what is climate change. Mane omio. Because nyalo chwebu agugulo buterina. Nikech experts kubiro to kiergi. Gin jo pinye macha kiseo sani. Iwinjo. Dogi mangisi. Kori ngeyo. Gigyo nego call back to the party. Better mondo wayere radana par. To mokogo yergu party moro. To ngomi tumdugo angomi iseo mana party ka. Tontie tulo mar chung independent. Ngama independent ni mondo miyo yere. Nikech mabete oreg gwenge. Ngeyo party duong ni independent. But adwengi sigi moro. In 1992, Jaramogi nengi 31 MPs. Matiba nengi 31, Kibaki nengi 28. To 31 mag Jaramogi, no kelo wenyaka vote of no confidence. 31 mag Jaramogi. Emo minano ga nigati kidi Sani town. It took Naivas. Right, let me not say where that land, but in no Islam nigati. If for people who have been in Nairobi longer. Manuti Jaramogi. Nebe no yero jo oya egi da magi obede achieved da wange kitano president nya lagol iwija. There was a time where you chiemo no kelo motion kama oyine golo ga golo sai toti samodo waro to duoko to rengo chiemo kia Odhiambo kama to wacho nane no ka government is incomplete o menya kudo gi yero to lwango min off guard to gicha obi makuritero mani vote kora ke ji gore sim MP ministers and MPs were running to parliament. Kejambe nitie. Can you just save the day? Orengu kelo kokoyu in parliament. Then the government is incomplete. Those are the brains mwaduaro. Iwinja. Korogi no any party nyaka define itself. What kind of leadership do you want to bring? Inyani kaka kaspol korobwana ni. Ochando ni kichuruma ngen. Ruma ngen. Togin joma kinwango ngamo yerni kicheck background mare. Kenjabeti kirangani moyerni ngama ubiro ni ngama kama koro na police modicha bende kia who is a suspect and who is not a suspect ibinja to mane kama kuji yoso tero wa ibinja clevers koro gigyo kwanyala chief go purpose. I implore Dr. Buru the leadership mare mondo giduo giber pingi penjire nto anyise gimoro kama kanyokia. By yesterday, research news of the work. Equal leaders must make a benchmark in Africa. 2 of his family members are rated number 1 and number 2. Jaramogi Mababagi, Grahi Odinga number 2. Mandela put number 4. In terms of norms and the principle, can he achieve that? Mondobendo Berkita number 3. That is now the challenge he has. Koran Gimanyalo Kwae as a person. Dongruok mathurua Cleophas. Iningeni go waka kama chan Dongruok ne ongi. Inyenga no yugi no kelo kanyaka United Millers. Kisumu kanyo. Mano machon sani sani kataka gintiere. Lingmondi awo. Dedi kwani gikanyo achel kachel misiere ne ngama sani ngama nyuol 2000. Lingmondi awo. Dingenga ni oyugi no bengi United Bank. To we ole credit. To Dalmas no e thabiti. Gimoso meswa and better with discipline teach. That's why family menyalo kwano pinyi luoma nyo sustain kabigi whether in good days or bad days. Nyen Jaramogi kende. Kechne negi innovate a projection moroma gine magini gide knowledge kaka jo Coca-Cola. Magine gide knowledge ma osoya ukambe mang cylinders mangen to margi chapo no malo everywhere in the world. Ngecheni kanyo beni nyalo kwano no bedo gu knowledge gusomo. Masani joluo tugo gone karabere araneni gimaraila no loso mana before kano di Germany bosomo pod centuries other countries man resources man good knowledge loso cylinder maraila loso chotamo gi kanyo bende waluo kurbak no adwa duogo relax sana kaka joluo in education one pain and that's why we have problems. Kada youth mo blame gi we are not engaging them in books. Iwinda okwanyal keto jawan pudi kwa basari. Let us get away. Nikech politicians will get away in okay government
collapse all bursaries mo wacho gi te wadwa ni school obed free. Osekon gi sirkal osekon gi te kendo pare medo mana politicians go be ko kuran pod dwaro CDF. Jo siasa ema pod okwami CDF kama gintie ka chiel ka chiel. Adana ka wach mogik to kaka wach mogik tie ote mare sauka. Owacho ni there is no development in lowland because of incompetent leadership. Owacho yueyo. Piny na Okindo Majiwa ni ento en wach mane motimore ka Sipolcha ero oseduoke kar kanyo mano ote mara Ker Nicholas Emmanuel ntie mosedonjo ka ntiere kure ka ma ntiere Gikomba ma Wycliffe Ogutu erokamano ahinya ntie ote machielo modonjo kar kae. Owacho ni kon jok mantiere kar kae e studio ni nyaka gis jo makaluo mondo miyo yud kombe moyudo kombe mondo miyo tine jopiny makare mondo jopiny one ber mar broad based. Mano gima ntiere kar kacha ok ringo sakasa ni wane sirkal ang'o maber e bede sirkal. Steve Oburu erokamano kuom kote mari kaya Uyawi Beach. Okindo abiro iri mondo miya wach mari mogik ka wantiere kar kani warange yo machal nade kaka piny Kenya ringo e bwo dakika achiel waduto wadhi bedo kaka watieko. Erokamano. An gima dwaro ni mondo miya wach ka watieko en prodok ma wach matimore ka Sipol. Ni jowa ok bi yudo okang' makende mar mondo mi gimbe giyud development kopo non ni lwasi mar siasa ma Sipol obedo maliet kaka obedo liet. Omiyo gima wakwayo ni mondo mi jopiny onego bed miyo thuolo mondo giyier jatendgi ma giparo ni nyalo tiyo negi. Nikech wayudo malong'o ni weche matimore ka Sipol seche moko gin ma joka Sipol kende. Gin weche mo seche moko tudre gi jok moko ma oko. Nikech wang'e malong'o ni it becomes a party responsibility ni koseyier candidate party nito koro jo party biro mondo miyo campaign. To maro maka Sipol tapano odhi malo ahinya nikech they are now overdoing it. Onego be ni seche moko be giyudo thuolo mondo at least ja siasa machung'ne obed ong'i gi jopiny mondo ong'e exactly the problem modwa ni mondo odhi solve. Nikech ng'eni ko ume ahinya ok odhi ng'eyo the problem kata ok odhi kacha dhi kelo problem. Second, jasiasa ka wuok kodwa ni mondo dhi e rally nyaka ong'e jok moko mowuothogo, nyaka bed onyalo control jok mowuothogo e ng'e. To ok onya bedo gi jok moko mantiere manyalo ting'o bet, nikech ere kaka bet wuok kama intiere ma bet ng'ato tineno. Mano gima ok wadwar ni mondo mi otimre. Omiyo gik manyalo kelo ni mondo mi ka Sipol odongre maber en walongo ni joka Sipol omi thuolo makende mondo mi giyier ng'atgi ma giparo ni dhi tiyo negi to kendo gi problem ma gintiere go. Erokamano ahinya Okindo. Ayudo wach mogik kuom wakili Ken Odhiambo. Ana wacho katieko ni sani oganda luo wadwaro direction. Nyaka wabed gi jatelo achiel kata ariyo mabiro miwa direction kaka joluo. To ok sani ni ng'ato ka ng'ato chiwo direction ni. Akia ni MC makuro chiwo direction, gavana makuro chiwo direction, MP makuro chiwo direction. Direction ma kamoro amora dhi confuse jopiny. Koro kwa nyalo bedo kamoro achiel joma bende ol gi chamo kaka Odhiambo bende uga chuth mondo koro chamo bed kan tie gi direction ma kuom ng'ato achiel. Ok ni ng'ato chiwo ni wabotimo kama. Toro na bro wemna gi kanyo. Erokamano ahinya wakili Ken Odhiambo. Tom Nduku antiere iri watieko. Katieko. Joka Sipol tadwa no yera Odhiambo ke ka giyiero ng'ama chielo to pod biro chwanyo mbele ka nyaka Ogunja. But madwa na wachi eni anadwa na imiza Dr. Buru ni koro we bi sound ma jogi jo mawuoyo ma serve parliament kaka budget kaka Thandi Wandai men minister Mbadi men minister Oparanya ma minister ochak supervise gi ndo gik mutimo gi ere kaka ODM as a party benefit in terms of the future of your politics kaki ogi deliver to chik podo yiene no nyalo dhi wacho ni president Ruto ni jogi koro kadwa ka ene modhi kelo discipline manyalo miyo gi koro we walo mang'eny gi to be kodwa play in the gallery to wadhi mess mana ka kiwinjo wasowache kagura lego ni wadhi lack what to tell the people. Yes. Erokamano ahinya. Sasa romo sariyo gi nus da penjo to koro ka penji nikech ada tieko ka wawuok. Iwacho ni jogi teka gibedo someone gibedo supervise penjo ni how is ODM benefiting. Mwacho ni gini podonge ga japiny iye ka. ODM ne japiny. ODM ok japiny. ODM ne gumbura. Ne Cleophas winjo. ODM ne japiny. Awacho ni penjo ka penji. Wane overall. Kwani wane kura million mang'eny.
Nyakwar Ramogi Juang, kanya bakelo giko mar Twak, okinyi makono ka warango chal mar siasa kod dongruok e luo Nyanza ka wantiere ka kod wela an ka kod Daniel Okindo Majiwa, jasiasa kachiel kod Ken Odhiambo Wuodalego, okil Kamaloka, mabende jasiasa wan kod kachiel kod janon siasa kod jalonyo weche mag arita Tom Nduku, agunero kamana ko bedo kod okinyi makawuono nakelo chenro makamanyika Clever Solwoch, jagisimo kanya kwar mokeo nyaka sango riti masani awe lwet Sharon Ongao, okelo ni pogore sani odhi duogo ka kendo chal mar fwambo oduogo ni ka kod Twak mar mbako romo riti masani.